abich. Koke kaunti ma Homabay wadonje kaunti ma Migori kuma yudo ni maneno women rep mar kaunti ma Migori kuno Laktara Pamela Odhiambo koro kwayo governors dute pacho kaendi mondo mi okete maino margi e bero sekta mar thieth. Laktara Odhiambo wacho ni sekta mar thieth ma bende githol masani tayo kod 10 counties pod kale midhiero mathoth kendo jopiny ok nyal yudo chenro mag thieth e yo makare e wang' sa. Okoni ma en ting' manyaka koro governors ne ni omako motegno ka okoni kata odoko ni sirkal mamalo timo manyalo korka korgi. Governors be nyaka koro kete maino margi mar neno ni gibero sekta no mondo mi chenro mag thieth ochop ne jopiny e yo makare. Just as we expect President Ruto at the national level to see to it that our education sector is functioning nationally, I think we should also expect the governors to see to it that our health sector is working at the county level, education is established and is supported at the county level. Let us think about this thing critically. Waduogo county ma Nairobi weche mabiro tenore